Giko mandalo 40 matwe jokopere ochokore ka giriwore gi jowetegi mawuok e konde mopogore opogore pacho ka e hingo odiechieng' mar Tich Abich matakatifu kara Good Friday ka gin e wuoth mar yor msalaba. Kaka jafwambo marwa Joyce Oduor lero, Tich Abich matakatifu idhiale e yor kuyo ka Jokristo timo rapar e wi sand mar Yesu Kristo. Okinyi makawuono kochakore kanise nyaka e chunya piny mopogore opogore, Jokristo ma jokopere ochokore e wuoth mar yor msalaba. Jokristo go kotelnegi kod jodolo owuok oko ka girwako lewni marokwere, ranyisi mar remo mane Ruodhwa Yesu Kristo ne ochwero e kinde sand kod gur mare. Ka giting'o msalaba ma olos kod bao, Jokristo ma jokopere owuotho kowuok e stesen achiel nyaka machielo kendo chopo e stesende duto 14 ka stesen en ranyisi mar kaka Ruodhwa Yesu Kristo ne ong'adne kuma mar gur kod gigo duto mane Yesu Kristo okale nyaka gikone ne ogure e msalaba mochwe oike. Alam kod wende ne opong'o kor lwasi ka stesen Jokristo ne ochung' mar paro gigo mane Ruodhwa Yesu Kristo okale. Let us pray. Lord Jesus, Veronica saw your suffering and responded with love. Give us the courage to act in compassion, even when it's risky or unpopular. May we recognize your face in every suffering person and serve them with tenderness. Amen. Jodolo ne omedo paro ne Jokristo gimomiyo ihingo Tich Abich matakatifu ka gikwayo Jokristo mondo opar chiwruok mane Yesu ochiwore mar tho nikech richowa, ka bende gijiwo Jokristo mondo bed gi chuny mar bedo joma wene jowetegi richogi. The face of the poor, the abused, the neglected, and the displaced are often disfigured by hardship. Yet in such one, the face of Christ waits to be recognized. True love does not calculate cost, it acts, even when the world looks away. Veronica's deed was not grand in the eyes of history, yet it is remembered in the hearts of believers as an example of compassion made visible. E kinde wuoth mar yor msalaba, rawere no temo nyiso picha mar sand mane Yesu Kristo kale, ka rawera achiel ne orwakore ka Yesu kendo ting'o msalaba, ma giko ne ogure msalaba kaka Ruodhwa Yesu Kristo ne ogur. Wuoth mar yor msalaba thothne en mar ondamo mabor ma itieko e kanisa kod misa mar Tich Abich matakatifu. Ne Jokristo mathoth, Tich Abich matakatifu en rapar maduong' mar yie, bolruok kod geno mane Ruodhwa Yesu Kristo oweyo godo Jokristo. Kawuono watimo yor msalaba, waluwo kaka ne Yesu ochandore, kaka notho no e msalaba nikech richowa. Kawuono wane yor mar msalaba, nyasi mar Yesu kane itere msalaba, nogure to chieng' mar adek nochier kuom jomotho. Akwayo ne jopiny hawi maber mar Pasaka. Ma en odiechieng' maduong' mwaparo kodo sand Ruodhwa, nikope wachomo giko mar Pasaka. Koro odiechieng' ma kawuono ne en odiechieng' maduong' kabisa, nikope en chakruok mar warruok marwa kaka Jokristo makare. Joyce Oduor, Ramogi TV.